Alap Mamudaiga Golf Club emobago tuke golf mag Chairman's Prize Jumane. Nyasi mabende dhialo higa achiel mar tich makare kotele kod jakoma mano Dennis Mwirigi. Nyasi makamano biro timore kuom ndalo 7. Tukego nochakore chieng' tich ariyo odiechieng' manoket tenge ne joma mine kilwe kod budho manotimore chieng' tich adek. Bang' mano jotugo mong'ere kaka senior golfers bende nobedo gi piem margi kaka ranyisi mar higni duto magisechung'e achiel gi klab mar Mudaiga Golf. Nyasi maduong' timore kendo biro bedo chieng' Jumapil gi piem mar jotuk golf matindo. Piem mageto nyiso mich mano mar rawere kod ber mar tugo golf. Nyasi kama kamano osir kod kambi mano mar fuambo mar Royal Media Services kokadho shabiki.com kod View Travel. We have a new package for this festive season where we want to take the Kenyan traveler to Qatar to enjoy from the 23rd of December to the 28th at only $1385 per person. Also, corporate support the chairman. This is one of the biggest competition where everybody wants to play, not only in Mudaiga, but other clubs. A special thank you today to all the sponsors who have taken a lot of their time and their resource to make this a reality. The event, in celebrating our members, has been hosted over 7 days. We started on Tuesday with a Green Sums tournament where the ladies invited the men to play, and that was received very, very well, and we were very happy that it was successful. Kopogore gi mano en ni alap mar Raila Odinga Stadium